Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde. An jatich kodu Jaote Joseph, awuod Odanga, awuod Kisumo, ae dhoot mar Kowiti, ajakano Kabonyo, ng'at mowar ahero Yesu. Moloyo ni Jehova ni olosona thuolo kod kinde, odiochieng' mar Jumapil maber mar mondo mi abi kendo ayalie Yesu. Moloyo ni kamoro amora ma intiere, chunya ne gombo mondo mi alam kodi Jehova kod okinyi ma jaberani. Mi wang'i kama intiere mar mondo mi alam kodi Nyasaye. Asegoni ni erokamano Ruodhwa, Hosana ma jang'wono Ruodh polo kod piny. Asegoni ni erokamano kuom lochni kod tekoni. Erokamano kuom gik manade misingo ne ngimawa. Emomiyo aselami kawacho maber niya, yie mondo mi gwedhna dhako moro to igwedhna dichwo moro mawinjo ka ngimane ni kama rach, owinjo ka ngimane ni kod thagruok, owinjo ka ok en maber kuom maishane. Sana we oting' nyingi malo pile kod pile. Yie mondo mi igwedhna ng'at ma kamano, igwedhna nyithiwa duto te Wuoro Maler, ma sani jachien olorie piny ketho nyithindo Wuoro manitie. Jehova yie mondo mi igwedh ogandawa duto, kamano kuom yie kod tekoni e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Ok abi ketho kinde. Ang' nakwaye janeno mar Lolwe TV ni kawie kindeni matin mar mondo mi alamie kodi Jehova kata mondo mi ayalie Yesu kuom dakika matin. Mokwongo nadhi dhi e Muma, adhi yudo somo e Mika abiriyo matindo aboro. Wi Muma mar Nyasaye wacho niya, Wi Muma mar Jehova wacho niya, Ruoth Nyasaye okelo ler gi kwe. Muma owuon to wacho niya, Yaye wasika kik kik ugona siboi, nikech kata obedo ni asepodho, to abiro chung' kendo. Kata obedo ni adak e mudho, to Ruoth Nyasaye nobedna ler. Aseketho e nyim Ruoth Nyasaye, omiyo yie, omiyo ayie, ayie. Asegoni ni erokamano Ruodhewa. Adwa wuoyo kuom wach moro matin mar muma mawuoyo ni yaye wasika kik ugona siboi. Adwa wuoyo kuom jasigu ma kama intiere no. Inyalo po ka wasiki goni siboi okinyi kod otieno. Kamoro amora ma intiere ipo ka wasiki goni siboi. Kech wasiki ng'iyo gik mane intiere godo. Samoro wasiki ng'iyo kaka nidak e ndaloni mane nintiere. Moro wasiki ng'iyo gik madongo mane Ruoth Nyasaye notimoni. Samoro wasiki ng'iyo kaka nipuonjo nyithindo. Samoro wasiki ng'iyo kaka nichako dak kaachiel kod chiegi. Samoro wasiki ng'iyo kaka ni jatich matek nipuro puodho to niyudo gik mabeyo. Samoro wasiki ng'iyo gik mopogore opogore. Samoro wasiki ng'iyo ni in e ng'at ma nokwongo kata nyiewo gari e dalano kata e gweng'no. Muma wacho ni ae mano kaka wasika thoth. Muma mar Jehova wacho ni yaye mano kaka wasika thoth. Ok ang'eyo ni winja nade kama intiere. Ada wuoyo kuom ng'at miluongo ni jasigu. En e ng'at marach odende ni jasigu. Inyalo po konyalo donjo e dala moro kata ka kwe ne nitie. Po ka jasigu ne nyalo ketho dalani ma oganda manitiere kanyo kwe. Inyalo po ka ne en gima ni inyalo po ka e dala manyo kwe nitiere. Ikinyalo po ka jasigu nyo odonjo kaachiel kod weche matek. Samoro inyalo po ka jasigu nyo odonjo kaachiel kod kuoth. Inyalo po ka gima tin nyalo wuo dala. Po ka nyithindo ma nyo winjore nyithindo koro osewuore. Muma mar Jehova to wuoyo ni en ng'at ma jasigu. Inyalo po ka nyo odonjo e chuny dhako moro. Inyalo po ka nyo odonjo e chuny wuod dala moro. Ipo ka seche ma nyo dalani nyo odhi maber. Nyithindo nyo winjore kata ka tiji to ng'ato nyo nyalo luongo wadgi. Eka inyalo po ka jasigu mar sarach mar Satan odonjo e dalani. En jasigu mar pogruok. Eka seche ma jasigu mar pogruok ni odonjo, seche ma yo jasigu mar pogruok ni odonjo, e kipo ka kuoth nyo ochakore e dala, e kipo ka bilo bende nyo odonjo e dalani. Dala ma nyo kwe nitie koro kwe ose a. Aone Nyasaye erokamano. Ok ang'e ni iwinja nade. Inyalo po ka ne in dhako mane okend kabar. Samoro chuori ne pango gik mabeyo. Gik mane ipango e ngimani ne gin gik mabeyo. Samoro nyi itimo arus ka in e dichwo maber. Tim arus kaachiel kod chiegi. Ka jochiende ma dalau nyo ochwado lwetgi. Giwacho ni kata Otieno wuod ng'ane otim arus. Giwacho ni kata Nyango nyar ng'ane otim arus. Kata kamano dak to ok gidagi. Kipo ka gik ma nyo utimo maber. Kipo ka jachien odonjo nyuol otamore. Kipo ka jachien odonjo chode odonjo e dier ot. Ok ang'e ni iwinja nade. Adawuoyo kuom jasigu. Ma samoro nyi puonjo nyithindo maber. Seche ma nyi puonjo nyithindo gi gik madongo nyo timore. Samoro nyi dhi mana do tong'o. Eka mondo mi ipuonjo godo nyithindi ma in godo. Samoro nyi dhi mana ka chode. Eka iduogo ipuonjo nyithindo ma nyo in go. Eka nitiere ng'at miluongo ni jasigu. Jasigu nyalo monjo dhako moro. Jasigu nyalo monjo dichuo moro. Jasigu nyalo monjo ot moro. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Wuoye kod remb Yesu ma Nazareth. Luonge ni komanda ruodh joki moyie. Biro timo ne dhako moro sani mawinjo ka ode osekethore, winjo ka ngimane oserumo. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Nitiere jal moro miluongo ni Yesu. En kod rembo manyalo golo gik matek. En kaachiel kod teko manyalo golo wasigu. Kata bed mana ni wasiki osekuong'i, kata bed mana ni wasiki oseniang'ni, kata bed mana ni wasiki nodhini e bwo nam. Luonge ni Yesu komanda, luonge ni agonya mar joki motwe. Obiro gonyo weche matek, Obiro gonyo chunje mag ndagla, obiro gonyo chunje mag nawi. Iwinja nade kama intiere? Gone Jehova erokamano. Wuo kode Nyasaye sani. Wachne Nyasaye ni winja Jehova. Obiro ni sani ngimana osekethore. Wachne Jehova niya, obiro ni maesana osekethore. Obiro ni tija osekethore. Obiro ni jasigu osemonja. Jehova biro chung' kendo. Gone Jehova erokamano. Muma wacho niya, Yaye wasika, kik ugona siboi, nikech kata obedo ni asepodho to abiro chung' kendo. Agone Nyasaye erokamano nikech muma mare Jehova wuoyo ni wasika wegona siboi, nikech kata obedo ni asepodho to abiro chung' kendo. Nitiere oganda moko mane oketho, ne gitemo matek, ne gitemo matek. Samoro seche mane gitemo kamano, ng'ato nodhi boketho ne wadgi ot, samoro ng'ato nodhi boketho ne wadgi tich, samoro ng'ato nodhi boketho nyathi wadgi. Oyie ketho dhere kodhi ketho nyathi wadgi. Oyie ketho chiege kodhi ketho nyathi wadgi. Yaye noketho ne sikul. Yaye noketho ngimane. Samoro noketho dala wadgi. Jehova wacho niya, yaye wasika wegona siboi. Nikech kata ugona siboi kamano, Ruoth Nyasaye biro chunga kendo. Emomiyo awuoyo kode kode sani. Jehova manyalo chung' kode dhako. Obiro chung' kode dichuo moro sani. Winjo ka tijene osekethore. Winjo ka nyithinde okethore. Winjo ka jachien ne oketho ode. Okia ni winjo nade kama intiere. Samoro ngimani osekethore. Iwinjo ka tho ema ochimi. Gik matimore e ngimani. Iwinjo ka gigi ojogi. Iwinjo nade kama intiere. Awuoye kod dhako moro. Sana ruodhe joki moyie. Obiro gonyo weche matek. Obiro ni gin tudi mag pinyni. Obiro ni gin gik manolam. Obiro ni notwegi. Notere e bwo nam. Ondikie muma niya, nitiere jochiende moko. Gibiro kare midhiambo. Gidwaro dhalo moro. Gidwaro ot moro ma kwe nitiere. Gidwaro ot moro ma nyithindo some. Gidwaro dala moro ma nyithindo tiye. Iwinjo nade kama intiere? Ema winjo ka nitie tako manyalo golo weche matek. Obedo ni nyithindo, obedo ni kuong' nodonjo e dala ma nyithindo somo kendo gitimo university gin kod degree to kata kamano onge kend e dalani. Nitiere jochiende manyalo ramo ma kata nyithindo somo to onge tich. Kata nyithindo somo to nyithindogi ok nyal kendo. Agone jachien mos. Gima nyanene wi kama nyokadho. Ka ng'ato nyoluonga e dala mar Kileleswa. Nyawuotho mos kadhi e dalano. Ayudo nyiri mosomo. Nyo ayudo chuo mosomo. Kata kamano jonyuolgi notiyo matek. Bane gidhi nyaka kuonde mag Amerka. Eka jochiende noramo ni nyithindogi kargi ok nyal bedo maber. Agone Nyasaye erokamano. Ing'eni nitiere gik moko. Seche mana donjo e dier odno, jothurwa, kana akulo wiya piny balemo, eka naneno gini malich mapok naneno e ngimana. Aga kapenjo jaduong' ni to jaduong', thuolo maneno malich ma wiye otimo tego ni. Jaduong' okoni gini ema nomiya mwandu. Tasedwaro ng'at manyalo golo gini oko nikech nyithinda ne kaka nyithinda chal. Nitiere ng'at manyalo kawo gimoro. Samoro ne idhi ka juoga. Juoga nomiyi mwandu. Ere geno ma in godo ka nyithindi okethore to in kod pesa. Ere geno ma in go ka nyuol otami to in kod pesa. Agone Nyasaye erokamano. Seche ma nyalamo kod jaduong' ne Jehova, eka thuolo nowuok e ot kama ne nitiere. Thuolo mane kod tigo. Seche ma nyo thuolo ogore piny, balamo Jehova bi thuolo notho kanyo kod kanyo. Eka naneno gik madongo katimore. Nyithindo gi nyogore piny. E seche ma nyogigore piny, nyaneno kod wang'a. Nyithindo gi nyalo ng'ogo gwende. Nyithindo gi nyalo nyogo hiyo. Nyaneno gik madongo e wang'a. Sana winjo ka jogo go erokamano. Nyithindo gi oseluong e tich e piny mar loka kendo. Omiyo awacho ni ne dhako kod dichwo. Kata obedo mana ni sandruok osemiyo idonjo e gik ma ok owinjore. Ing'e ni thagruok nyalo miyo ng'ato ngimane kethore. Kendo nyalo miyo ng'ato nyiewo gima ok Thagruok nyalo miyo dhano donjo kuom weche matek. Muma mar Jehova puonjowa niya, kata obedo ni naserumo kendo, kata kamano abiro chung' kendo, kata bed ni ngimani nosekethore, kata bed mana ni isedhi e piny mar official, piny joka motho, piny joka moling' thi. Jehova wacho niya, abiro achako achung' kendo kata bed ni ngimane nosekethore to abiro chako achung' kendo nikech kaparo gik madongo ma Jehova otimo ne ngimana ito in ang'o e mbele Nyasaye Ok ang'e ni in ang'o e mbele Nyasaye. Winjo ka nitiere teko mar Jehova ma Nyasaye timo kaachiel kod chwo kod mon. Higa mar 2016 aparo kane nitiere mama moro nogoyo simo e redio Ramogi. Seche mane mamani nogo simo kamano, nawinjo ka roho mara notiyo, roho mar Jehova notiyo koda. Bi nawuoyo kod mamani ka entiere redio. Seche mane awuoyo kode noyudo ka nyathi ne ywak e wiye. Tiende ne gin jok mane odakie nyiego. Seche mane gidakie nyiego, to iye nodhi bowang' kaachiel kod nyathi nyawadgi. Bi notho e lwete. Koro nyathi cha ne chiene kendo ne ywak e wiye. Seche mane nalamo Jehova, to eka napo ka mano nokonfes bowacho ni notimo. Agone Nyasaye erokamano mano okonyo dhakono. Omiyo dhakono sani owarore lamo Jehova nyaka sani. Ok ang'eyo ni mari tang'o manyalo tang'o Jehova sani. Awinjo ka nitiere teko ma Jehova biro konyogo dhako moro. Mawinjo ka kare osekethore. Obedo ni gin jochiende mag jok manotho, mag anga wich, mag piny official, mag piny jok moling' thi. Obedo ni en jachien manade manonegi. Nitie ramb Yesu Kristo bende Nazareth. Agonya mano gonyo Paulo gi Sila obiro gonyo weche matek. Kata bed mana ni nitiere oganda mane okawo nyithindegi botere e bwo nam. Nyithindogi neno jochiende pinye maru. Kata bed mana ni tuoche mag jochiende. Kata bed mana ni gin chunje mag ndulume. Jok mago nyithindo piny. Nitiere teko mar Jehova manyalo golo tuo mar ndulme sani, ok kiny, to obiro golo sani. Kata bed mana ni gin jochiende ma ka imako ich to ich tieko dweche adek, ijno ok kendo ijno rumo kamano. Wan kod remb Yesu ma ja-Nazareth ma ka ng'alamo ka kawuononi to wabiro chungo ich ma o. Agone Nyasaye erokamano mabiro timo gino sani. Kata bed mana ni nyuolo nyithindo to nyithindogo iko. Jehova wacho ni nitiere teko mabiro chungo gima kamano kata bed mana ni kimako ich to ich tieko dweche abiriyo kata dweche auchiel to nyathi ka ok otho e iyi tipo ka nyathini ipo ka nyathini wuok kende iwinjo nade kama inoti abiro lamo kod ng'ato Jehova ng'at mawinjo ka ngimane okethore winjo ka dak mare nyo oserumo Nitiere geno kuom Jehova, kuom jalo madwaro gweth kuom Nyasaye, kuom jalo madwaro gweth kuom Jehova. Winjo dichuo nitiere geno kawuono, kata ber mani nokethoni tich, kata ber mani dala otami goyo, kata ber mani gedo otami. Agone Nyasaye erokamano. Nyore kanya winjo ka ng'ato biro timo neno e kanisana kako ni japolo. Nyaka nyocha bi e kanisa ni be lamna Jehova. Setieko higni abiriyo kapok anyono dalawa. Dalawa setieko higni abiriyo. Juma mane okadho ni nyadhi dala. Kendo nawinjo ka jonyuolga orwaka kod mor. Owadwa Nyasaye mondo omi ogwedhi kama intiere. Nitiere gik moko ma Jehova osesingo ne ngimawa. Ing'eni nitiere chunje ma seche midhi e dalau nitiere jok manotho mitiyo godo kod jok mangima. Samoro ne gidhi gichiero chuny moro manolal. En ng'at manowuok kuma nodhi kapango. Nolal bi noduogo e dalagi ka en maiti. Eka ne gikawo chunyene. Gioro kuom yawuoyi matindo. Seche miwuok kidhi e dier dala mar boma, ipo ka chunyi ne osekalo dalau kuma nonyuolie. Idak e boma higni apar pok idok e dalau. Mago waluongo ni chunje manyalo ketho ngima ng'ato bi mak bi twe. Ok ang'e ni winja nade. Nitiere gimiluongo ni chunje. Eka nitie jok moramo mochwado lwetgi. Waluongogi ni gin chunje. Samoro ne nitiere wach mar laro lo e gweng'. Ji nolaro lo bi dhano nochwado lwetgi. Biloni bende nonego jomoko bi nokomie lo. Iwinjo nade kama intiere? Wan kod Yesu manyalo tieko gombo. Ondike Muma. Ezekiel 18. Wuone nochamo olemo manumu, to tinde leke nyithindo ema tho. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Samoro nitiere wach moro ma mamau nochamo. Samoro nitiere wach moro ma kweru nochamo. Ndik chiemo mane kawuono. Gigi duogo kare midhiambo. Dwaro ote moro ma nigi kwe. Dwaro nyako moro ma kare dhi maber. Dwaro nyako moro ma nyithinde dhi maber. Ok ang'e ni winja nade. Obedo ni nokethi kata jogi nokwanyo lop tiendi be nodhi botiyo godo botweyo. Obedo ni gin jochiende mag kisoni. Obedo ni gin jochiende manade. Obedo ni ng'ato nitiere mayware kodi e dala. Biro lamo kodi Jehova. Kata bedo mana ni in jochiende. Ing'eyo ni nitiere ng'at manyiego loyo. Ipo ka ng'ani wuotho e dalani otieno, ochwado lwete to owuotho duk kachal kod gik ma ok ni kare. Awuoyo kod remb Yesu ma Nazareth, jal manyalo golo gik matek momako dala, momako anyuola, momako guondo, obed ni gin jochiende mag guondo moketho dala, mamiyo dala ok nyal bedo maber. Ibiro gol sani kilamo Yesu ma Janazareth. Komanda gonya maj gonyo gik matek. Kata bed mana ni ngimani nosekethore kendo. Muma puonjowa ni ibiro chak ichung' kendo. Agone Nyasaye erokamano. Adhi yudo somo machielo. Somo machielo wuok e Saburi. Somo machielo wuok e Saburi. Odhi wuok e Saburi 88. Muma mane Nyasaye wacho niya, lemo mar yudo resruok e tho. Adawuoyo kod ng'at moro ma chunye gombo mondo mi oyud resruok kuom tho. Ok ang'eyo ni winja nade. Muma mar Nyasaye wacho, A Ruoth Nyasaye ma jawarna, aywak ni odiechieng' gotieno duto pile. Winj lemona kendo chik iti ne ywakna mondo ikonya. Muma ne wuoyo kawacho niya, A Ruoth Nyasaye ma jawarna, Ok ang'e ni biro ywak ne Jehova nade sani. Dhako ok ang'e ni biro ywak ne Jehova nade. Kech awinjo ka wi muma to wacho niya, lemo mar yudo resruok e tho. Kata bende ngimani osekethore. Obiro ni nyithindi noseketho kendo. Samoro nyathini noloko janeko. Samoro nyathini noloko raura. Samoro nomayi lope duto botieki. Samoro ne chuori notho bi noriembi e dala. Yuochegi nomayi mwandu duto. Ok ang'e ni iwinjo nade kama intiere. In jamaji gik moko. Muma mar Jehova wacho niya, Dog anene kuom Yesu mineja. Wuo kod Jehova iwacho ni Nyasaye niya, Jehova jaricho nikech asemayo ng'ane. Wacho ni Jehova jaricho nikech asemayo chi liel. Wacho ni Jehova jaricho nikech isemayo nyathiki. Winjo nade kama intiere kawuono? Ng'at ma osesandore nikech gik mag piny. In iwinjo nade kama intiere? Ng'at ma osesandore nikech anyuola. In iwinjo nade kama intiere? In ng'at ma osesandore nikech jirani. Kendo iwinjo nade kama intiere? In ng'at ma tiji okethore nikech ng'at ma nyiego mako kodi. Muma mar Jehova wacho niya, Muma mar Jehova wacho niya, lemo mar yudo resruok e tho, kata bed mana ni sano notho e wang'i, wach ni haleluya. Basi duong' odogo na mina, iwinjo nade kama intiere? Nitiere jalo moro kawuono, iluonge ni Yesu Jamadar, komano ruodhe jokimoyie, oselor en ka kawuono, biro konyo dhako moro mawinjo ka ngimane okethore, owinjo ka sechene orumo, oneno tho e wang'e, kong'iyo kuma nowuoke, oneno ka ngimane orumo. Ok ang'e ni winja nade. Muma wuoyo kuom lemo mayudo resruok e tho. Kata ber mane isebedo piny kama ibeteno, iwinjo kionge kod geno. Ing'iyo nyithindo manye inyuolo kaber Seche ma nyithindogi somo, nyo in kod paro maber kuom nyithindogi. Eka wan kod ng'at marach manyo nyiego mako kod nyathini. Samoro nyo olidho mos, bi nyo okwanyo nyathi boketho nyathi. Ok ang'eyo ni winja nade. Nyathini seche ma nyo otieko skul, ipo ka tich otamore, nyathi ochako thawore, nyathi samoro nyo odonjo e ywa nam, samoro nyathi nyo odonjo e gongware, gik moromogo gik maricho, ipo ka ngimane ma en godo, kata dhako ok onyal kendo, en nyathi mikendo, ok ang'e ni winja nade kama intie. Adwa wuoyo kuom chunje chunje modagi ni ber kik bi e dala. Ing'e ni jachien koramo to seche miyudo msara to nyaka tuo donji e odi ama liel nyaka bed ni pesa norum te. Mano jochiende oramo. Ni gima ber ok nyal biro e odi. Inyalo bet e dala maber. Biluong nyithindi biwuo godo. Biwach ni winjo otieno. Dwe ma kama adwaro ni mondo ugerna ot. Iwinjo dwe no ok oromo. Kane jochiende nyo owinji kare midhiambo. Jochiende nowacho maber niya, in ema tong' ibedo kod ot mar mabati. Wan to nwatho ka wanie od lum. Iwinjo nade kama intiere? Jochiende nyo okeyo nyithindo. Badala nyo obet ni winjruok onge. Ipoyo ka gik matimore dala, dala onchawne be dala okethore. Samoro nyo in kod biasara, iyawo ohala maber. Eka jachien nyo odonjo kod jachien mar chode. Po ka jachien ni owinjo ohala. Dipo ka jachien opogi nyaka kod chiegi. Manyi geno kendo manyi ero. Iwinja nade? Kama intiere. Adhi lamo kod Jehova. Adwa ni mak kama chandi. Kata bed mana ni tiendi nokwany. Kata bed mana ni gik moko ringe dendi. Kata bed mana ji nowuoyo kodi. Luongo Yesu komanda. Gonya nogonyo Paulo gi Sila. Biro gonyo dhako moro sani. Luonge ni jakondo mula. Sibla saro ma ja-Bethania. Kata bed ni ngimani nokethore. Ndikie Muma niya, seche mane Lazaro ne chamo choke kod kuonde molwar, eka jomoko nogo nochiemo kendo nomor. Iwinjo dhako kawuono, kata bed ni mane wasiki osegoni siboi, bed ni gichwado lwetgi manade, Muma mar Jehova wacho niya, seche mane Lazaro notho, eka jomoko bende notho. Gikanyo nogo, eka ang' jomoko neno Lazaro, wacho ni Lazaro ni winjo Lazaro, aseyie kawuono niya, gik mane atimo noko ni kare, aseyie kawuono niya, gik mane atimo noko ni kare, emomiyo awuoyo kod dhako kawuono. Ang' nokwayo Lazaro, wacho ne Lazaro niya, iwinjo Lazaro, nyumie kata lith lweti e pi mar mondo mi ikwe nago lawa. Winjo ng'at matimo timbe maricho, winjo ng'at matimo timbe maricho. Muma mar Jehova wacho niya, ibiro chulo gope richo, ibiro chulo gope richo. Iwinjo jajuok masando nyithi owadgi. Muma mar Jehova wacho niya, ibiro chulo gope richo. Iwinjo dhako manyiego mako gi od wadgi. Muma mar Jehova wacho niya, ibiro chulo gope richo. Iwinjo ng'ate masandore nikech onge gi ketho. Iwinjo ng'ate misando nikech tim makare. Ibiro yudo pok mar Ruoth Nyasaye. Iwinjo ng'ate misando nikech time makare. Ibiro yudo gi kendo mar pinyruodh polo. Go chongi kama intie. Wach ne Jehova weche adek. Ami mak TV. Ami mak kamarani. Adwa lamo kod Jehova sani. Asego ni erokamano ruodhawa. Nyingi man kod teko. Asemako chunje mag jochiende kendo atweyo kuom nying Yesu ma Janazareth. Atweyo weche matek. Bende ne gin chunje manade makedo kaachiel kod nyithindi ma ok migi kwe. Asetweyogi kuom nying Yesu Kristo ma Janazareth. Gionge kaachiel kod teko kuom nying Yesu mar polo kod piny. Asemako tekogi, asemayo joloch tekogi. Kawuono ni Jehova, in Nyasaye man gi teko, imulie dhako moro, imiye ol ng'ato, imulie ng'at moro ma ngimane osekethore, ma ode osekethore, ma ode osekethore. Hosana ruodh polo kod piny, igwedhe ng'at moro ma tijene osekethore. Hosana ruodh polo kod piny, igwedhe dichwo moro ma tije okethore, igwedhe nyathi moro ma kare kethore, gwedhe nyathi kich. Jehova parie dhako moro ma chi liel wuoro maler ma sandore nikech owacho mar adiera. Hosana ruodhe joke moyie, igwedhe pinywa mar Kenya, igwedhe oganda duto wuoro maler, joke maringo kaachiel kod mtokni, wuoro mar polo kod piny, gwedhe joke mawuoyo kod ndege. Hosana gwedhe joke mariembo apiko. Jehova gwedho oganda wa duto wuoro maler, kamoro amora manitiere wuoro manitiere. Ajali ng'eny wuode Nyasaye komanda, jaolong'la minya wuoro maler, simba dala mina riaye komanda. Wuora kik iwe ng'ato ang'ata kama intiere. Hosana gwedhona ng'ato kod ng'ato. Moloni gwedhe dala mar TV wani wuoro maler, igwedhi e pinywa ni wuoro maler. Gwedhe President Uhuru Kenyatta kaachiel kod Raila Odinga Wuoro Maler kaachiel kod oganda wa duto te maritowa. Moloyo ni Wuode Nyasaye igwedhe joko manie jela momakane kosa ma ok margi. Osana gwedhe oganda manie osiptende matuore nikech tuo ma ok ngimagi. Emomiyo Alamika wacho niya, igwedho wuone duto te, imiwa gik mwadwaro kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Kaka asewacho, an e jatich kod jaote Joseph, awuod Odanga, wuod Kano Kabonyo, ang'ama owara ahero Yesu. E juma mar kiny to e juma ma kinyni abiro bedo e dalana ma Obambo kendo kata e dalana ma Kabonyo bende abiro bede. Oganda manitiere Kisumo, ng'at manyalo dwaro nena inyalo gochona e nambana 0715 668142 ama 0723 93 30 69. Anuoyo 0715 66 81 42 ama 0723 93 30 69. Nambana mar Airtel 0101 93 30 69. Anuoyo 0101 93 30 69. Nyasaye mondo omi ogwedhna mamana Jennifer Odanga ka entie dala mar Kabonyo. Nyasaye mondo ogwedhna brother na Apostle Dr. Cornelio Odanga ka entie dala mar Nyamasaria. Nyasaye mondo ogwedhna nyiminega duto te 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 kaachiel kod nyithinda manie piny mar Mombasa. Oganda duto te maleme ogwedhiro onene e piny mar Mombasa, e piny mar Kisumu, e piny mar Alego, kamoro amora. Nyasaye mondo omi ogwedhi. To moloyo natimo ne jogwedhi roho neno mos kuom wito madha margi e dala mar Lela. Madha margi giwito e dala mar Lela kendo ibiro kowe. To moloyo niya, waduto te wabedie kuyono kanyakla achiel. Ogandawa moyudo lit gi ma ok oyudo lit, alamonu Nyasaye mar mondo mi Jehova omiu och kaachiel kod kwe. Moloyo ni Nyasaye ogwedhna jaote Daudi wuod Jesse Wuod Seme, Nyasaye mondo ogwedhnago mang'eny. Nyasaye omiye ndalo, Nyasaye mondo omi omed tekone, omede tekone mar tiyoni kuom kinde duto te. Jehova ogwedhna Chief Otieno ka entie dala mar Kabonyo kaachiel kod Abari. Nyasaye ma jang'wono mar mondo omi otimna ng'wono kod herani. Kamano mondo omi walami kwageno kuomi ndalo duto e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Wechena.